People like Amanda Wilson. Dieu le please fireban. Oui, ma aime femme. Hypocrite, je t'étrangle. Hip, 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 Ipo ipo. Fes, Ati nini? Tic, tac, fes, café banga. Tic, tac, fes, café banga. Tic, tac, Karibu mara nyingine tena. Tac, Talent show. Café banga. Tic, tac, fes, café banga. DJ Ovix yangu jina. Fes, café banga. Tic, tac, fes, café banga. Tic, tac. Bad, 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 bad gal ka crier youpi. Boom, boom, bad café, bad man digging. Bad gal ka crier youpi. Dancehall, shatta man, crack, chak, bidim. DJ Ovix. En pacafon. Fes, café, boom, bam, blakatam. Evoleta, son a badaman. Fes, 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 café banga. Tic, tac, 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 fes, café banga. Hiyo ni mpya, hiyo ni mpya, hiyo ni mpya, ah, ah, hiyo ni mpya. Ah, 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 ah. Hebu mahali uliwekelea hapo, ewekelea, hebu tuonyeshe hiyo dance style yako, kwa sababu hiyo ni talent mpya tuko nayo kwa talent show. Hebu weka tena, weka tuone talent kubwa, talent mpya. Eh? Ah, ah, kuna ile umetoka tuku. Hiyo ndio tunangoja huku nje. Ah, wala la la. Asante sana, DJ Ovix. We, another new week. Another Wednesday. Another Wednesday. Yaani ni Wednesday kubwa sana. Bado ni talent show. Hii 2023 gear tumeweka. Eh? No reverse. Ikiwa ni the second show. Ai. Kubwa sana. Of the year. Second show of the year. Of the year 2023. Resolution bado ni zile zile, kujituma, kujituma na kuchase bag. Victor Msafi. MC Japolo. Kama resolution yako ya 2022 haukuachieve, ningependa kuambia weka pause, finya tu pause, anza na ya 2013, enda 2014, enda 2015 hadi 2017. Ya next year utamaliza nayo in the next coming years. Just a reminder. Ehe. This is talent show that happens each and every Wednesday from 8 p.m. PM. And just in case this time is not comfortable with you, tuko na bonge bonge la show inafanyika every Sunday, yani it's a special repeat. From 5:30 p.m. Inakupata hiyo. Na Kama, usisahau. Kama pia unapenda muziki sana, we also have a special program for you happening on Every Friday from 9:30 9:30 p.m. to 12 Sema AM. tu tuche. Mpaka che. Inaitwa Luo Night. Hapo unapata ngoma zote, unapata video zote mpya, Any video you want. Unapata wasanii wageni wenye wanaangusha kuangusha. The show is well in partnership with Manyala Auto Garage. Ehe. Manyala Auto Garage is located along Ngong Road Naam. Next to Toyota Kenya. Ukitaka kutengenezewa tengatenga, unataka kutengenezewa Probox, uko na Mercedes kama MC Japolo, uko na Audi, uko na BMW, uko na aina yote ya gari. MC Japolo. Yes, baba. Sahii ni scandal gani inaendelea hii Kenya? Scandal ya pesa. Scandal yenye na happen sahizi tulisema tutaangalia sana kwa sababu Rose Muhando ametutolea ngoma inaitwa Secret Agenda. Mwaka wa 2023 tunataka kukua tuna ma secret agenda. Sasa Japolo, naona ukitafuta na Integrity. Naona ukipelekwa Integrity Center. Kwa nini? Uko na watch kubwa, Ehe. Uko na kiatu ya sijui pesa ngapi na ni Januari. Na designer pia ametoka Italy. Hallelujah. Ni kwa vile sijalipa ya importation, lakini ya suti nilimalizana na yeye. Being, Tonight, being a special night. Tonight Eh? you have a new talent. Bwana The huyu. second time on talent show. Yani due to public demand. I'm always happy Naam. Mtu akitoka hapa, then naona all of a sudden TikTok is trending. Eh? Yani at least we feel like we are impacting someone. We are going somewhere. Yeah, you see, Eh? Hata mkubwa wetu mali amekaa Eh? ili atuongeze tupate mshahara kubwa zaidi. Boss, tafadhali. Tunapata kubwa, lakini ili tupate kubwa zaidi. Boss, tafadhali. Super host ashasema Januari ni mbaya. Landlord wetu amesema tusipoongezwa mshahara tutaevictiwa hata bila court verdict, si ndio? Ai. Sasa ongeza mshahara ndio hao wasanii wazidi kukuja na pia tuzidi kuwa push na kuwa push. Due to public demand. Huyu designer wako kwanza, kabla tumelete, ni new designer anafanya kazi. Oh, huyu designer anaitwa Mark Zillington. Mark. Mark Zillington. Mark Zennington. Is a Japanese guy. Mark Zennington, wherever you are, Wang Shungha. Pronounce your jina vizuri bana. Max Hellington. Max Hellington, wherever you are, Wang Songhua Xiao, meaning thank you very much. You are making our boy look so amazing. So, Ati what? Man? Hii ni kubwa, nilikwambia mimi niko na super talent, najua mpaka kuongea Kijapanese. Due to public demand, my brother. Bana, huyu jamaa wacha nijaribu kuimba vile anaimba. Jaribu tu kidogo, hata talent yako itaonekana siku moja. Labda saizi watu wa kwenu ndio wamewakufinyilia talent yako. Tufanye sasa, we ni mtu wa keyboard yangu. Bulldozer 001 ni manager yangu. Yeah, shapaga kazi. Sasa tuko club gani? Ama tuko Luo Festival. Tuko Luo Festival. Ngani poko dier lam na la mama. Tudun tin tudun tudun. Poko dier lam nangi mama. Tudun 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 tudun. Ngani poko dier lam na la mama. Nilipe pesa yangu. Kazi tumemaliza. Keyboard. Nilipe pesa. Keyboard kuna code sijapata bwana. Due to public demand, ladies and gentlemen, let's introduce super amazing talent. This is the first rising super amazing Ohangla artist. He has been trending pale TikTok. Ukiingia YouTube unampata, ukiingia IG unampata, mpaka Twitter bwana amekuwa hashtag zake zimetrend sana. Imetrend kutrend, yani alafu akona ile height, ha? Akona ile height ya kuona kesho. Ladies and gentlemen, let's introduce super amazing artist Elvis Kadori Kandere. Karibu sana papa, karibu sana. Hey mama, nyaringa hey, mama oh. Firiji Kandere, Elvis Kadori, adejuendo Rambanya wendo mam, amula maoda jukae. Supreme hunya tanga nyakorole. Hilo. Haya. Utawala Studio. Anafanya nyasaye lochoyo komorgo. Apini Mungu lochoyo kokete chunye. Nyathini ruoth nochoyo kokete chunye. Adoli miyaga mor, sama onge mor. Adoli miyaga hera. Mam, nambanya uma kakoyo ngichiga. Atwechi manemba giera kama. Kokomo Victor Pinyure. Samora achiew kinyi gosira wende. Mama lemona. Achiew kinyi gosira wende. Mama lemona. Adugo dhiambo. Rambanya roka gilamo. Adugo dhiambo. Rambanya roka gilamo. Kata onge go to nyaringo mor. Kata dugo nono to nyaringo mor. Isaya businessman Omabei. Kata dugo nono to nyaringo mor go. Samora anyalo wuok odhiambo. Tich matek nyaka okinyi. Anyalo wuok odhiambo Kadori. Tich matek nyaka okinyi. Aduogo maonge pesa kogwen. Rambanyo mor. Aduogo maonge pesa kogwen. Rambanyo mor. Rambanyo ya dadi. Ah Kadori. Rambanyo ya dadi. Kadori utonge. Rambanyo ya dadi. Kadori utonge. Kiti chunyi motegno. Gweno gavana Choka Republic. Kadori kiti chunyi motegno. Wapi Paul Makudera. Samora wanyalo nindo kech gi wendo. To ngima songo wanyalo nindo kech gi lera. To piny runwa wanyalo nindo kech gi wendo. To piny runwa wanyalo koso pesa e odwa. To ngima songo wanyalo koso pesa e odwa. To ngima songo wanyalo koso kara neno. Mama to piny runwa wanyalo koso kara neno. Ah, Nyasaye ong'eyo jaber. Mama to piny runwa pod watindo lem na lem. Mama pod watindo lem na lem. Ya mama okakoso pesa lam na mana ngima. Oscar Magigi wuod Ahero. An pok adhier lam na mana ngima mama. Okakoso gari lam na mana ngima mama. Okakoso pesa lem na mama. Agutu wuod Alego Kaluo. Okakoso pesa lem na nyangima nane. Pokakoso ot lemna lema. Pokakoso ot lemna lema mam. Lady Vinyar Sonya. Pokakoso pesa lamna mana ngima. Pod watindo lamna mana ngima mam. Anano pok odhier lemni alema. Pod utindo lamura lama ngima. Jose wuod Alego Raban. Ng'ano pok odhier lama na ngima. Oh. Ng'ano pok odhier lamura lama ngima. Ogwedhi Blessings Kinyozi. Nyaringa mwalo. Nyaringa mwalo weno. Nyaringa mwalo ma. Nyaringa mwalo weno. Nyaringa mwalo. Fredija Kadongo Madisco. Adwaro koni gik ma chunya pangona. Koni. Adwaro koni gik ma chunya pangona. Kodi. Ot mar mula chunya osegero ni mama. Kasuku Rafaeli wuod Subanis. Ot mar mula chunya osegero ni mama. Nanga mar fedha chunya osenyiewo ni mama. Nanga mar fedha chunya osenyiewo ni mama. Tito Solomon Kafa. Agari mayo chunya osenyiewo niga. Agari mayo chunya osenyiewo niga. Kata bayo miwinjo ji dhieno. Nambanya yae bayo miwinjo ji dhieno. Nambanya yae an chuny oseteri nyaka London. Wycliffe Odera Meja Wan. An chuny oseteri Paris mam. Ok ing'eyo chuny oseteri nyaka Paris. Pod watindo lemna lem. Pod watindo lemna lema. Felu Wenyaburu. Pok akoso pesa lamna mana ngima. An pok adhier lamna mana ngima mama. Pok akoso gari lamna mana ngima mama. Pok akoso pesa lemna mama. Onano Javo. Pok akoso pesa lemna jangima nade. Wapi ex Japan Lodhe Dongo. Pok akoso ot lemna lema. Nyaringa mwalo. Nyaringa mwalo weno. Nyaringa mwalo ma. Nyaringa mwalo weno. Ken Owala Senior Lecturer. Hey. Kolo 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 kolo. Utawala Studio. Ng'eyo chiewa go sira wendo. Anyaringo ng'eyo chiewa go sira wendo. Anyaringo ng'eyo chiewa go sira wendo. To ng'eyo puodho na wach. Ong'eyo puodho na wach ma. Ong'eyo gi daga samoro. Ong'eyo gi daga samoro. Ong'eyo ga luonga dadi. Ong'eyo ga luonga dadi. Asano taluonge ni ani anwe. Aaron Wuod Asano taluonge ga ani anwe. Now hear this. Now hear this. Chaga mandega gadila. Apuoyo Bigi Jakotego. Lando kienyeji nama. Kienyeji na. Alando machicha machamo kakecho donjo. Dega. Machicha machamo kakecho do. Dega ma. Puding na malero guchunya. Kajabanjo seye. Puding na malero guchunya. Kajabanjo seye. Nambanya nyarenga. Atweche nyarenga. Nambanya nyarenga. Atweche nyarenga. Toto motogor. Alando nyarenga. Nambanya wapurogo. Kadori Randere. Alando nyarenga. Mamere minyalo dendo. Hera mutwe chunye ae kadori nyoere. Simba Sifa Kawele. Ambanya nae. Sifa nae. Utawala Studio. Nyasaye nochweyo hera kong'eyo gima hera en. Ruoth nochweyo hera kokete chunye. Nyasaye nochweyo hera kong'eyo gima hera en. Ruoth nochweyo hera kokete chunye mame. Hera Nyasaye nosetia sei. Ken Adola Promoter. Hera Nyasaye nosekete koke mam. Hera Nyasaye noketo kokelela. Javan Makonano. Hera Nyasaye nokete kokelela. Lando dakirawa. Kare dakimiyawa lando dagiyerewa kare dakiwewa. DJ Vic wa Piccolo. Mato kido manomiyo wajoka Solomon. Kido mar adando, kido mar oyo. Mato kido manomiyo wajoka Daudi. Kido mar wero, kido mar dembo. Mato kido manomiyo wajoka Jacob. Akido mar rito mam, kido mar wero ng'ato. Solomon Atito Kafaya. Magi weche madam nowache puothe Den. Oscar Magigi Wudaero. Magi weche madam owache puothe Den. Kadembo gohera, kaoyo gohera. Magi wende mane Solomon ondike muma. Wendera. Olivia Biden Nyakumala. Magi wende mane Solomon ondike muma. Awendera. Songs of Solomon. Dakiwinj kaka tweyo ndi thum. Be gini donje pachi, be gini mako wiyi. Mama winji kaka tweyo ni thum. Tolerana, winji kaka ywayo ni thum. Alochi Jipano. Ambanyalo chwe gi ber moro madonjo kuma. Banyalo chwe gi ber moro makawo pacha. Nyathino ng'ado pino. Isaya Wayumba. Aong'ado pino lera. Nyathino mito nyos. Aong'eyo nyono lera e. Muli chunya wa. Mapenzi hapana matibabu. Kare buonji koda wa. Aye. Kare buonji koda wa. Papa Jeff Munyatanga. Hera motweyo chunye yae kadori nyawere. Hera motweyo chunye yae kadori simba. Hera momako chunye yae kadori simba. Hera motweyo chunye yae kadori yae. Hera motweyo nyaka chuny jonabi machon. Hera manomako nyaka chuny jonabi machon. Hera momako chunye. Ay ay. Oni nyathi skul wapidere kokeyo nyalik. Sipna manyima harambanya nae. Amanya jabere nyiri kaonge mana kama. South Sudan. Amanya jabere nyiri kaonge mana kama. Rambanya na onge na. Collins Onyuka Wood Kirigori. Usipna onge lera. Ah Nyarajeni. Anyati mageno onge. Ah. Eva Eva Jaber Kidogo. Anyati mae onge. Ah. Professor Amata Surabaya. Samoro era ketama. Simba yuagiga. Samoro era ketama. Simba pariga. Samoro era ketama. Rane manyiga. Era ketaga. Simba manyiga. Aywako kinyigo sira wende. Manyaonge. Romo godhiambo simbo toya. Viva gohera. Romo godhiambo simbo toya. Viva gohera. Amanyo sipne. Papa Freddy Obachi Machoka. Manya manya nae. Sip chunya mayo. Karisma Jakwaya. Ambanya lalakune. Sip chunya mayo. Sip na malagino kanaga. Ambanya na. Dakigo chinalera. Mampo. Munda wiji duondi jabereji. Sip na he. Munda wiji duondi jabereji. Eh. Anarusu no kwae ogilera. Puondi Jovix. Chunya. We. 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 Sauti. Bana mi bado hebu ati. Nani poko dhier lam nangima. Bana nipe lyrics, nipe lyrics bwana. Hebu piga hiyo lyrics kwanza kabla hata japo launa sauti sijaribu hata kidogo utanyongwa. Mimi naweza takuwa tu pianist wako. Utanyongwa ukufe juu ya stage. Elvis. Yes. Miwa lyrics, miwa lyrics. Marka Podo watindo lemna lema. Tudundundin. Puka koso pesa lamna manangima mama. Ai. Anapoka dier lamna manangima mama. Ai. Nyaringa mwalo. Nyaringa mwalo endo. Nyaringa mwalo ma. Mboga mawendo. Nyaringa mwalo wendo. Mchicha machamo. Nyaringa mwalo. Ai. Nyaringa mwalo wendo. Sasa kitufanye tuko watatu, mimi nitakuwa pianist, huyu atakuwa vocalist, wewe ndio utakuwa unaimba. Band mimi pesa yote mimi ndio nitakuwa nakusanya, zinaingia kwa akaunti yangu na nawagawa. Elvis Kadori baba. Yes. Ni 2023. Yes. Kuna mpango gani na fans? Yes, hii 2023. Yes, kitu ya kwanza ningefaa niwaambie mafans zangu. Nawaambia shukrani sana. Kwa venye mmenifanyia kule YouTube, kule TikTok pale, nimerudisha shukrani zangu. Ngoma zako zina trend, zina trend. TikTok, TikTok. Kuna watu wanasemanga ati TikTok ndio mbinguni. Yaani ukifungua tu TikTok, unaona tu mtu anakatika. Lakini la mnangima, Yuda mala. Yaani ukifungua tu TikTok, iko tu hivyo. Victor, due to public demand, wewe ukasema mpaka rudi. Kwa sababu unasumbuliwa na masimu na SMS. Nimechoka na mafans. Kwa hiyo SMS number 71920 wanatuma SMS kutuma. Leta huyo kijana, leta huyo kijana, leta huyo kijana. Kwa show yetu ya Friday ya Luo Night inaanza saa 3:30 hadi asubuhi. Tuweke Elvis Kadori. Tunataka ngoma ya Elvis Kadori. Hii ngoma mpya unatoa, unaishutia video ama umeamua tu itoe tu tena kama audio? Yeah, natarajia ikuwe na video. Hii mwezi wa kwanza hii. Inatoka tu hii January. Hii January. Hii January hii yenye Victor na Lilia wewe unaenda kutoa video. Tumeanza kazi hivyo. We? Video. Inakuwa na video. Bana, tunataka kusikia hiyo ngoma kidogo. Hiyo ngoma mpya hebu tuonjeshe tu kidogo. Tuonjeshe hiyo ngoma kidogo. Era tomit kiudo migeno togeni kakaino. Era tomit kiudo migeno ma togeni kakaina no. Karutho miwa ndalo mwadak gi hera kama. Karutho miwa kinde mwadak gi hera kama. Anatim matek karito herawani. Anatim kinda karito herawa. Kata kigoyo munyenge kihera kama. Sijui kama DJ anaweza tuonjesha hiyo kachuri kidogo. Wacha tu aje tu hapo kwa lyrics. Yes, inakuja. Wacha tuonjeshe kidogo kidogo tu. Imagine hii inapigwa kwa talent show kwa mara ya kwanza. Onyesha tu kidogo DJ. Pull on DJ. Okay. Inakuja moto sana. Unasikia hiyo punch. Kiudo moloya. Polo. Se mimi nimesema nitakuwa manager. Hebu tukumbushe jina ile bandi yako kwa sababu saizi 2023 usingoje uletewe kazi. Kazi na Polo, we talent yako ni gani? Tutalonga sahi certificate zako hizi vitu umesoma ya media journalism ikachukuliwa ukachomwa. Uko na talent gani Eduni? Mimi nikiwa na grow nilisoma soma nikafika class 7 nikarealize naweza kuwa daktari. Nitakuwa na talent kubwa sana. Apart from hata kusoma nitakuwa daktari hata kama ni wa kienyeji. Nikasoma nikafika form 3 nikasema daktari sasa itaenda peke yake, nitakuwa judge, nitakuwa na judge watu tu pale pale. By the time nilikuwa namaliza form 4 mimi talent yangu ilikuwa inajulikana sana na nimekuwa kama Ovic. Saizi niko na talent ngapi? 2. Mimi ni DJ. Ladies and gentlemen, this is talent show that happens each and every Wednesday from 8:30 p.m. And I repeat is each and every Sunday from 5:30 p.m. Naam. Japolo baada akili yake iko nini? Baada anafikiria kwa December. So Dubai. Oh, we are sorry. Na kuanga peke yangu. Naam. Oh, Japolo kuna vile saa zingine. Na ukienda kutoa ngoma mpya, mimi usinitaje kwa ngoma. Huyu ndio boss wangu. Ukimtaja imenikava mimi pia. Na mimi nitakulipa umtolee nyimbo yake. Si nimekuambia. Hey. Ako huko bado. Sasa Elvis Kadori. Yes. Kwa sababu wewe sio geni hapa kwa hii show, hebu tuambie social media handle yako. Yes, ukienda pale YouTube utanipata. Elvis Kadori. Hilo ndio jina utapata huko YouTube. Ukifika pale YouTube, Facebook, utanipata kwa Elvis Kadori Randere. TikTok pale TikTok Elvis Kadori. Twitter Elvis Kadori Randere. Elvis Kadori. Yes. So far uko na ngoma gani? Kidogo tu. Uko na ngoma ngapi? Nazo nimerekodi ama zenye imetoka? Zenye ziko nje. Zenye mtu anaweza pata. Tuanze pale na ngoma yenye nilianza kutoa ni RP Ndogo Jara. Yes, time ndogo alikufa, alikuwa. Wewe ndio ulitoa ingo. Ulikuwa unafanya, umejua tujaimuuliza hiyo story by the way. Kuna siku tulimleta hapa mtu alisema huyu alikuwa kijana wa Ndogo Jara. Uliwahi imba kwa bandi ya Ndogo Jara? Yeah, niliimba kitu kama wiki mbili, si kawia huko. Oh, no. Wiki mbili. Wiki mbili. Our beautiful sister all the way from Norway, Beatrice Kech, you are watching. This is your son. Keep supporting him. Na anapofungua band vile ulikuwa na support band mzima, tafadhali usiwache kijana yako. At least hiyo nyota ya Ndogo Jara bado tuone kwake. Ulianza na ngoma ya Ndogo Jara, hiyo ndio ulitoa ya kwanza. Hiyo. Alafu next nikatoa Engineer Ruben Rakwach. Alafu ya tatu, Lamnangema. Nyarenga. Yaani hii hit song, yani mtu ana, mimi na Bulldozer tumekuwa tukiimba miaka 16 na ngoma hii hakuna yenye hit hata moja. Wewe umetoa tu ya kwanza, ya pili, ya tatu ni. Mmekuwa mkifanya nini? Next time nitamleta Bulldozer hapa na msihoji msanii yote, tutakuwa mimi na Bulldozer peke yetu, stage ni yetu. Ujue vile ngoma zetu zinalala huko nje. Mtu anatoa ngoma tatu na hit song na sisi tumetoa ngoma. I wish Bulldozer angekuwa. So imagine promoter 001 Bulldozer ni msanii. Sasa mimi ni MC. Na imuintroduce. Dokonya na. Huono. Bulldozer alipiga ngoma. Huko wapi watu mpaka Momo. Momo akaongea, Kiwete akatembea. Sida ufanye. Sasa wapi mikono juu ya Bulldozer? Alafu Bulldozer anaingia. Haiwezekani, haiwezekani. Kuimba taimba, shida itafanyika. Haiwezekani. Victor, kuimba taimba, shida itafanyika ukose kumlipa. Ukose kumlipa. Imagine, wewe ni promoter, show imeisha, sasa Bulldozer amesimama. Nipe balance yangu. Nipatie balance yangu. Utakosaje kumlipa? Sasa hiyo show imechomeka, lakini show pia umekata. Balance ni ngapi? Nilikwambia 160,000. Na umekata 11,000 kwa gate. Ladies and gentlemen, this is talent show happening each and every Wednesday from 8:30 p.m. and a special repeat going down each and every Sunday from 5 p.m. I'm your host, MC Japolo. And the man from the land of the rock called Victor Msafi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msafi Kenya, TikTok, Victor Msafi Kenya, M-Pesa, kila mahali, TikTok. And on the 1 and 2s and 3s and 4s we have and 10. DJ Ovix. Twende nalo DJ tunapokaribisha. DJ Ovix. Yes. Yuda malaya. Sindo. Yuda malaya. Twende nalo, twende nalo, twende nalo. Yes. Kadori Randere. Yuda malaya. Kebumi njuri jawaya. Wangane oteko manade. Nisingo ni miera. Mama nisingo ni miera. Manyale singo ni miera. Nasingo na miera nbe. Nasingo na miera nbe panya na. Parodi Katel, Umari Nas. Singo na miera. Ajabenyi, mchengiteni ndike pachi. Wapi Profesa Mata sura mbaya? Mchengiteni ndike pachi. Awe chegitena ndike chunyani be. Awe chegitena ndike chunyani be. Ikumana warara nyasana samiyo. Ikumana warara nyasana samiyo. Supreme Munya tanga nyakwaro lendo. Imulo kanya no. Atamana dakwa Nyasaye no segweno nwanda. Dakwa Nyasaye no segweno nwanda. Kwa kodi Nyasaye nosegudonwa dak. Nyithindo Nyasaye nosemiyowa thuon e pacho. Nyithindo Nyasaye nosemiyowa thuon e pacho. Oscar Magigi Uda Ero Nyando. Wapi Ben Chikapar Uda Seno. Jorim Owino Nyadhiu. Mochopo kamigwano magiera. Mochopo kamigwano magiera. Tindo chopo kamigwano magiera. Derek Okeyo Nyalik. Mochopo kamigwano magila. Mochopo kamigwano magila. Mochopo kamigwano magiera. Awinjo ni yudo moloya. Awinjo ni yudo moloya. Jabere yudo moinga. DJ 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 DJ. Hii ni kubwa sana, hii ni kubwa sana. Victor Msafi. Yudo moloya. Oyudo labda ni wewe na amepata bulldozer. Yudo moloya. Mwenye anaenda kumnunulia plot utawacha, hata kama wewe ni msichana utawacha. Eh? Hii show ni kubwa sana. Sana. Being the second show of the year. Sana. Tunatarajia kusonga kusonga kusonga. Alafu saizi pia just in case unataka kutupatia kwa unataka kupeana feedback. Uwezi nipata maybe kwa social media handles zangu, uwezi nipata, uwezi pata Victor Msafi. We have an SMS. Just comment msanii yupi unataka letwe next. Unampata, unatupata pale through SMS kwa Just SMS at 71920. Eh? 71920. SMS tuambie unataka msanii gani? Unataka wasanii wafanye nini? Yes. Unataka next time Japolo asikuje na hiyo saa yake juu hatujathibitisha kama ni original ama ni ukweli. Yaani vitu mingi. Kabla tumalize hiyo, neno moja tu kwa fans wako pale nyuma wenye wanakuwatch tunapomalizia hii show. Neno moja tu, waambie kitu moja pale. Yes, ningependa niombe mafans zangu wazidi kunisupport pale YouTube, wazidi kunifollow pale kwa page yangu, Facebook pale, TikTok pale, wazidi kunifanyia challenge venye wananifanyia. 01403. Alafu votes unaweza weka 200, 300, 400. Alafu MC Japolo kama kawaida itakuwa tu kubwa. Code ni 301403. Tukiwin familia talent show mzima itakuwa imewin. Kabisa. Ama namna gani? Thank you so much fans, thank you so much viewers. Let's meet next time, same time, same place. And I'm your official host, yes, Victor Msafi Kenya. Find me on Facebook everywhere. Naam. Victor Msafi Kenya. Mimi place unanipata ya kwanza ni CCTV kama MC Japolo. Kwa other all social media handles bado ni MC Japolo ama Hosting Cartel. Due to public demand. Naam. Wanataka Kadori afunge na Nyaringa mwalo. Nyaringa mwalo. DJ Vix. Twende nalo DJ. Masaa machache mambo mengi. Firiji Andere Elvis Kadori Adejuendo Rambanya wendo mam Amula maoda jukae Supreme Hunya Tanga Nyakorole Hilo Aya Utawala Studio Rambanya nyasaye locheyo komorego Nyathini Mungu nochweyo kokete chunye. Nyathini Ruoth nochweyo kokete chunye. Adoli miyaga mor sama onge mor. Adoli miyaga hera mam. Nabanya uma kakoyo ng'ichga. Atweche mademba gi hera kama. Okomo Victor piny yore. Samoro achiew kinyi gosira wende. Mama lemona, achiew kinyi gosira wende. Mama lemona, aduogo odhiambo, rambanya roka gi lamo. Aduogo odhiambo, rambanya roka gi lamo. Kata onge go to nyaringo mor, kata duogo nono to nyaringo mor. Isaya businessman Homa Bay. Kata duogo nono to nyaringo morgo. Samoro anyalo wuok odhiambo. Tich matek nyaka okinyi e. Anyalo wuok odhiambo kadori. Tich matek nyaka okinyi. Aduogo maonge pesa kogwen. Namanyo mor. Aduogo maonge pesa kogwen. Namanyo mor. Namanyo ya dadi. Ah, kadori. Namanyo ya dadi. Eh. Kadori utonge. Namanyo ya dadi. Kadori utonge. Keti chunyi motegno. Gweno gavana Choka Republic. Kadori keti chunyi motegno. Wapi Paul Makudera. Samoro wanyalo nindo kech gi wendo. To ngima songo wanyalo nindo kech gi lera. To piny runwa wanyalo nindo kech gi wendo. To piny runwa wanyalo koso pesa e odwa. To ngima songo wanyalo koso pesa e odwa. To ngima songo wanyalo koso kare neno. Mama to piny runwa wanyalo koso kare neno. Ah, Nyasaye ong'eyo jaber. Mama to piny runwa pod watindo lem na lem. Mama pod watindo lem na lem. Ya ema okakoso pesa lamna mana ngima. Oscar Magigi wuod Ahero. An pok abiero lamna mana ngima mama. Okakoso gari lamna mana ngima mama. Okakoso pesa lemna mama. Agutu wuod Alego Kaluo. Okakoso pesa lemna nyangima nane. Okakoso ot lemna lema. Okakoso ot lemna lema mam. Lady Vinyar Sonya. Okakoso pesa lamna mana ngima. Pod watindo lamna mana ngima mam. Ang'ano pok odhier lemni alema. Pod utindo lamura lama ngima. Jose wuod Alego Raban. Ng'ano pok odhier lamana ngima oh. Ng'ano pok odhier lamura lama ngima. Ogwedhi Blessings Kinyozi. Nyaringa mwalo. Nyaringa mwalo wendo. Nyaringa mwalo ma. Nyaringa mwalo wendo. Nyaringa mwalo. Fredija Kadongo Madisco. Adwaro koni gik ma chunya pangona. Koni. Adwaro koni gik ma chunya pangona.